ni jobura katok gin content creators. Koro akia ni onego bed ni sirkal luongowa kata manyowa kata penjowa to pok gitimo kamano. Mondo gielewawa ni to wan nade to watimo nade to diga nade. Sani pok gibiro iru? Podi. To ntiere group macha manolose migawo mochung'ne weche mag tuke wacho ni talanta hela gik machalo kamano. Pok gibiro kata kuom podi kata penjo wetena mantie talanta hela no. Ni to piny oling' alinya to jendegi to dhi hinyore. Koro sirkal otimnwa kata goodwill, openjwa kata gitime research kata gibi gilose kodwa mondo obe understand ni one involved. Ok ni wano chunga to kaka jasiasa senator wacho ni not even a comma. In koro neno marach. Thiano koro thiano. Mama nda penjo wakili kana opunja chon kika die jela. Kech wano koro do chunto wacho ni wadi boycott. I don't know what that means. Kech koro onge ngama penjo wa to ji thiano no. Wacho ni utim gimu dwa timo lakini gini to dikalo kata koma chielo kidinini. To seche moko wan kata onge rach. Wado mondo ngato bi explain wa kaka sani koko acha ko understand gik moko ka. To anan ngata chiel. I understand kagiloso acha ko understand withholding tax, the legalities, you know. Koro aparo ni gini girenga ni gidie odbura. Ni gidie care professional. Nyaka gimany wantie gi organizations wa. To kata Nairobi ka kwa ngenya inya. Wanya kata romo e hall maji medik. To gikelwa to walosi. Inene. To wacho gini nyaka tai prayo. Tai prayo mondo mi ochok pacho. Lakini ko chopando koro wan wachunga to koro gino sekal. Inene koro onge that public participation. Yes. Gimanyo ai. For kataka for no other reason. Gi explain no amos. Also gi jo tugo gi. To asira magin ko ngeny sana. To maybe gin gasira kechu gikia. Inene. Exactly. Gikia koro nyaka participation no nyaka bid nyaka gi target jogo. Okni wan mwalo kocha to jod bura to I on our behalf. Inene. To wacho ni kile magi gitate more ntiere